Nyakwara moke jwang machiegni wachako gazet ka okinyi makauno nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwara moke nyaka chisango achaka kod gazet mar Daily Nation tantiere ka kod jafwambo wadwa Cynthia Onyango mwada tuak godo kwa wanono gazet okinyi makauno. Cynthia oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleo. Achiew maber to in? An makare. Gazet an go kare yo makawuono man gi weche madito madongo chal mar piny Kenya duto kete gazedegi odiochieng'ni makawuono. Ang'eni sekadhe ite mokwongo kagi mag gazede duto iwacho ni gin chenro mag tije mabende lando to nigi omenda moko mopondo mantiere eigi. Iwacho ni hidden charges mago in jobs deals bende koro wang'o i jo matindo kata youth. Mano The Standard omiyo pek kar ka kachiel koda ka chiemo kony manochwal e kaunti ariyo odiochieng'no manyoro. Mano kama ji 12 bende osewito ngimagi ka ji mathoth ahinya bende osedar e miechgi. Mano gazet mar The Standard. Ka gazet mar Daily Nation loso e weche mag yiero mabende wacho ni IEBC ibolose karang'o to kinde masa medo sudo. An ka kod gazedgi paro mapiyo e wigi kanyo kapok ang' warango ka ite mokwongo gazet mar Daily Nation mana ka wachako karka. Cleo, wan gi matin ne higni 3 kende to wadhi yiero manyien mar yiero jatend piny, jood bura kachiel kod senators to gi joma moko. To duol mochung' ne yiero makama IEBC nyaka sani commissioners mage pod onge kata pok ikruok malong'o keti. Ting'eni king'iyo temo ng'iyo duol mar IEBC ok en mana yiero kende, en duol mabende onego bedni gi sani osechako kata mana iko chenro mag timo voter registration. Onego bedni sani jogo monego bedni go ombulu higa mar 2027 onego bedni osechak keti. Gigo manyalo dwarore gibed technology kata obed buge otese kata gimoro amora minyalo dwar mar loso yiero makamano onego bedni sani osechake. To nyaka sani piny Kenya pod onge kata ng'ama keto pacha ni magi monego bedni timo mapiyo. Jatend piny monego bedni ochung'e opara manyime temo ng'iyo ni IEBC oketi commissioners kata commissioners mage oket mapiyo mondo ikruok mar yiero chakre piny pod okwe. Dhano tulia, dhano keto mana pachgi e weche moko magiwinjo ka gidogi ahinya kata jok makwedogi kata gik makamago. Aparo ni piny Kenya ni kama tek ahinya nikech yiero Kenya ka ok otimre ka yiero e pinje mang'eny. Kenya ka kinde yiero piny liet ahinya, dhano keto emotions gi en mirima mang'eny maponono ni gimoro amora timre marach to lweny wuoke. To ok wanyal bet mamor ka wadwa yudre lweny nikech rem mar sirikal chako keto chenro makare mag keto IEBC mondo chak tije kaka winjore. Aparo ni ber mondo piny Kenya chak mapiyo mondo ket winjruok kata ket chenro mag chako gero IEBC mondo ponono no chopo kata mana higa manyien kore kanyo bed ka gik moko duto ni kare, jo Kenya oikre ne dhi yiero mar 2027. Nokoro mojo mano sigana mami peke ite moko gazet mar Daily Nation entiere ite maiye kanyo ite mar 4 kod mano mar abich. Ang'eni ang'wa thuolo mar ange ane kar kanyo mano kama iwacho kanyo ni elections time bomb ochal nade kama entiere kar kae. Kia ite maiye nyakoro moke jwang' ang' yud thuolo mano mar somo sigana makamae mabende kama omiye pek ane entiere odiochieng' manyoro mano kelo kanyakla jo kanyo mawuok e sectors mopogore opogore ahinya gi mise maduong' mar rango mokwongo kaka inyalo ti kod mago e wacho lony manyasani. Inyabedo kata kitiyo kod AI mana artificial intelligence kachiel koda ka digital and social media e weche mag yiero. En conference mano kelo kanyakla jotelo mopogore opogore ahinya e sirkal gi jogo bende mantiere oko magedo sirkal tesre. Kotene kanyo kod Kalonzo Musyoka mano loso wacho ni en thuolo ma piny Kenya onego bedni kawo mar mondo mi gimed puonjo oganda kaka yiero onego bedni timo. Nyaka sani nitiere jood bura kata kuonde ochung' od bura mathoth ma nyaka sani yiero ni pok otim. Mokwongo nitiere Banisa, nitiere Magarini kachiel koda ka Ugunja ma kuonde chung' od bura monego bedni itime yiero ni mar nyaka sani gionge kod jood bura mantiere kanyo ni mar noyiere gi lemo mopogore opogore moko bende ne owito ngimagi. Mano ka itemo rangi kanyo kama gintiere nyaka sani gionge kod jood bura e yod bura kata mar mondo mi gitwagi. Nitie moko bende ma timore e counties kanyo ma nyaka sani nitiere oganda mathoth ma bende penjre kani oganda to dhi kod giyo machal nade. Nitiere miluongo kani Kisa East ward mayudore Kakamega onge jachung' od bura. Chewani ward mayudore Tana River onge. Nyamira ward mayudore Nyamira bende onge ng'ato mantiere kar kacha. Katiba ma pacho ka dwaro higa 12 Cynthia mar mondo mi otim nonro kata otem non kendo kiewo kata boundaries mag kuonde chung' od bura mopogore opogore. En gimoro maleo nyaka sani to nitie dwaro mar mondo mi kuonde madongo
omed ng'inji kata oter telo machiegni kod oganda. Ingini Cleo kuom dweche mokalo chien waseno lwenje moko ma ang'eni seche moko neno gi yo maler gima kelo lwenje beto matek, lakini nyalo wach bedo gadiera ni jopiny nitiere kuonde moko ma dhano gore nikech kiewo. Waneno lweny moro osebet Kisumu to gi gwenge gwenge ma Rift Valley. Iyudo ka lwenje bilagi kata ponono ni samoro idwa ng'iyo gi ang'iya ni samoro en mana lweny mar kuo kata lweny mar gimoro machielo. Nitiere jok moko magore nikech kiewo. Kiewo ma Kenya kae kuonde moko adier nosewach ni nitiere kuonde chung' od bura moko madongo ahinya monego bed ni induso iketo maber mondo kata kapo ni jatelo moyier ni nochung' ne kar chung' od burano to in gi tich mayot mar wuotho e constituency no te mimi jopiny gima dwarore. Kuonde moko biyudo ka constituencies moko tindo ma kitemo pimo kata constituency moro man North Eastern to kata gimoro man kata mana Nairobi ka iyudo ka balance no ket gima winjre malong'o. Koro aparo na adiera ber mondo gimoro amora ma husiana gi yiero kata gimoro amora manyalo kelo kwe pacho ka obed boundaries, obed nyiewo gik yiero kata bedo mana ni loso ikruoge achiel ariyo adek obed ikruoge kata mana mag duond buche onego time yo makare to time kinde maber. Onge tiende wabed ni wadong' gi higa achiel to higa achiel midwa time campaign, higa achiel midwa lose IBC, higa achiel midwa time tender gi procurement maka pok ung'echa to corruption nika to election nika uyiero to dhano bende gore. Ma biro kelo confusion mang'eny kendo biro kelo lweny pacho ka gimoko onego bed ni timre e piny ma dhano lony ka piny ma Kenya. Kamano nyakoro mo jonge ite mar ariyo kod mar adek nitie weche mag loro sikunde omiya pek ite mokwongo bende ka nitiere kar ka koro wacho ni jopuonjre koro nitiere kama koro gikia ne wadhi chomo kanye. Mano jopuonjre mantiere sikunde maromo 348 ma nyaka sani sirkal yango ni koro nego bed ni loro ni mar gionge kod boarding wing kata section makare. Adano warang ite mar adek. Ite mar adek nitie listi mabeno miwa kanyo moting'o sikunde ma opogore opogore. En kwan nyakoro mojong minya penjri ka nitiere man Kirinyaga, nitie man Murang'a, Nyandarua, Kwale, Kilifi. Mombasa nitiere PCA Makupa, mano private kendo en big school. Mano mantie kar kanyo wacho ni ala mano bende nitiere kar kanyo somo nying machielo no Al Fridaus Education Center. Education Center maidore Mombasa. Nitiere Brilliant Packs School mabende nitiere kar kanyo kaunti ma Mombasa. Taita Taveta nitiere County Hill Junior School, St. Agnes Primary School. Kai counties wa makaluo nitiere moko ka. Okane county ma Homa Bay gi Siaya gionge ka. To nitiere county ma Migori, county ma Kisumu. Nitiere Obala Primary, Kisumu Elite Academy, Ng'eny, Chai, nitiere St. Gabriel Sof Academy, Kimberley Mandela Shiners kod St. Anthony Inclusive Academy. Nitiere moko bende mantiere Migori. Kwano mantiere ka gi thoth kendo oganda jonyuol sano chako golo paro opogore opogore nyithindo godhi tero kanye school higa manyien. Cleo, en dwe achiel kende modong' ne janyuol ma ponono ni nyathine ne nitiere e boarding e skunde gi mondo chak timo ikruok makare mar ng'eyo ni higa manyien koyaw skul to nyathine dhi somo kanye. Taparo ni ber mondo dhano ng'e ni lweny ni ok en lweny mar ok apar ni en lweny mar gorruok gi skunde mag ji giwegi kata loro skunde moko ma samoro ng'ato nyalo wacho ni skul ni ne compete gi skul ni kata gima chal kamano. Gima ne sirikal temo ng'iyo ni nitiere skunde moko mar ang'iny gi mar keto nyithindo ni dakie skul ok ochopo kare. Onge tiende adier nyithindo yudo ka skunde moko nyathi matin ma jahigni 10 osechako bet e boarding. Onge tiende nyathi ma kamano bed ni obet e boarding oninde skul to rang'iny mar skul no ng'iyo ngima nyathino samo dak e skul kanyo ok ni makare. Dwe mokalo nwaneno mach manomuoch e Ndarasha monego nyithindo maromo 21. To achiel kuom gik mane dhano nigo gi para ahinya mane dhano penjre ni ere kaka skul ma en boarding kor ot en bao. To kata mana kaponi en ogere ina wei ma kata kaponi mach muoch kata kuma nyathi nyalo ringo ka chiko onge. Dot kende en dot makata ok en dot minyalo muko kata minyalo yawo mapi. Iwinjo ng'ato wacho ni mara kia ni dot olor ko gik machal kamago. Koro sirikal temo mana ng'iyo safety mag nyithindo. Adier onge tiende mondo kiny kendo gimoro timre nyithindo tho to winjo ka dhano wacho ni to karang'o miyo sirikal nyocho we skul ni operate to ng'ima ber ni rang'iny mare ok ochopo kare. Ok en lweny mar loro skunde, en lweny mar rito ngima mar nyithindo ma Kenya ka to gi nyithindo kata mana miyo jonyuol tich mayot. Onge tiende janyuol kawo nyathini tere boarding to nyakonchiel ka chopo ndalo matin tiwinjo ni kia mach no muoch, kia nyathino olwar e swimming pool to onge ng'ama norite malong'o. Ma en rang'iny mok mana ong'iyo klas, ong'iyo kama nyathi odake, ong'iyo kit chiemo ma nyithindo chamo, kama gichieme, kuonde ma gituge. Nitiere nyithindo mosenyaka tho e skul nikech kar tugo. To ponono ni mae kaka koro gik moko dwa dhi mbele. Ber adier ni kapono chako kama to kik obed mana ni en skunde achiel ariyo adek.
obed mana skunde duto ma Kenya ka to kako chake primary ni owuoge primary to dhi nyaka high school to dhi kata mana nyaka e private institutions kata higher learning institution machalo kaka universities to gi colleges mondo rang'iny mar somo orit kuonde te mondo nyithindo duto ma Kenya ka kata rowere ngimagi obed makare sama gin e sikul. Koro mo jo mano sigana mantiere kar kanyo tite mar adek no bende nitie kod sigana mago mag weche mag somo bende ing'e ni nyatieko digri mari mar bedo medusa kata engineer to nitie achiedh nade moko mamaki malo ka nitiere sigana miwacho kanyo mano mar TUK ma bende nyaka sani nyakoro jopuonjre mano mar Technical University of Kenya nyaka sani kwan gi maromo 116 mano matimo en Bachelor of Technology and Engineering mano kama ne gintiere kacha iwacho ni gisebedo kacha komigi digri kata gibedo conferred bang' tieko sombgi higni 5 gi wiye mano ma gintiere mbalariany mago wuok kacha ka gin otimo civil engineering, nitie chemical engineering kod mechanical engineering. Giduto giwacho ni gisebedo gi achiedh nade ma gido tich mago sirkal kata mondo gichak private practice magi. Wacho ni midhiero ma giyudo kar ka ikonogi ni wading e weche mag digri ni ema bedo kama opogore. Nitie kinde moko mamako mokwongo nitie mbalariany moro ma pacho ka ma bende nokon ni ka utimo course miluongo kanyo ni Bachelor of Arts Education opogore gi Bachelor of Education Arts mondo mi puonji nyaka ibed gi Education Arts jo Arts Education gine gi kiane gidhi bedo kar kanye gino wilo course gino loko course ka gine higa mar adek koro chuni wuoge BA Education idhie Bachelor of Education Arts mano iwuok e BA ichango irango machielo mantiere depo ni mane gima ntiere kar ka nikech rango ni thuolo mag tijegi to gichal nade mana kama gintiere kar ka kaachiel koda ka jod bura ma bende medo golo duondgi e chenrogi bende sempre. Cleo, lony mag somo ma pacho ka ng'eny gi ok inyal chako tich kapok omi thuolo mar timo kamano kata kapok omi accreditation mana kata king'iyo mana kaka jofwambo iyudo ka Media Council of Kenya mochung' ne regulate kaka jofwambo tiyo nyaka nyiwach ni in gi sani ichope rang'iny madwarore mar chako timo practice kuom mano wamiyi thuolo mar chako timo kama. Jopuonjre 116 te e skund TUK bende ipenjri ni kaponi magi jopuonjre manosomo ka mochako higa mokwongo motieko motimo gik moko duto ang'o miyo nyaka sani pok omigi thuolo mar bedo jolony mondo gibed joma nyalo chako tich e rang'iny mowinjore. Koro aparo ni nyakonchiel mbalariany ma Kenya kata kuonde tiegruok ma Kenya ka nyaka koro bed jok moko mong'eyo midhiero ma samoro ong'e kaka ng'ata achiel ni pok oyudo lony kata pok obedo certified mondo chak tich nyakonchiel pod en gi midhiero kama odwa dhi yude tich. Adiera dhano ok nyal wuondre mondo ng'ato tika skul no ae primary modhi e secondary mochope mbalariany motiek higni gi te en ndalo mang'eny en pesa en time en gik mang'eny iketo kanyo ma ok en gima ber ni ng'ato osetieko skul to kinyise gimomiyo be ok imiye thuolo mar chako tich to ikawo thuolo ne ber pod ibete kanyo. Kowuok kaka dhi mbele somo ma Kenya ka ok wanyal wuondre en gi gimoro ma akia ni ng'ikruok jo Kenya wacho ni dire moko nokono jatend piny ni education ma Kenya is collapsing to jatend piny wacho ni aonge mano miriambo. Adiera mantie ni midhiero bed primary golweny secondary golweny kuonde tiegruok mamalo golweny koro bende ipenjre ni remni ni kanye to king'iyo tend migawo mar somo migawo mar somo bok kawo okenge malong'o monego bed ni gine ma girido kuonde gi mondo ponono ni nitie rem moro amora kata en rem mar TUK as an institution kata bed mana rem mar migawo mar somo owuog oko mondo okony rowere tich ok dibet mayot mbele ka kochakore gi wach kotni dhano biro wuok e streets to kosechopo e streets koro tich medo bet matek ber mondo skunde gi kaachiel kod sirikal owuog oko mondo kony manie skul to gin jok manie skul bende ma kata ka wuok mbele ka gidhi bedo kae ka gimanyo tije to kendo gidhi medo kwano mag jogo maonge kod tije pacho ka odhi ne mbalariany moro amora nyakoro mag joma bende tayo chenro makamagi to bende wamedo kwayo nyayo maber sinte ka ikori mar kao osibo mari wacho ni bang' tieko somo mar higni 4 e weche mag fwambo gi keyo ka gikone to idhi rwako kondo mari giko mar juma. Agone Nyasaye erokamano osebet wuoth mar abola Cleo wuoth ma aparo nopogre gi wuodhe mamoko osekawo higni mathoth osebedo midhiero osebedo ywaruok ma kage kacha but agone Nyasaye erokamano ni uchopo mapiyo to uchopo maber be koro we wane gima biro nyime kamano Nyasaye med telo ni bende kata tok yudo simo ma kamano yaw yore madongo gi matindo duto chopo makare koro mo jongo yawa ni ite mar auchiel kar kae kama wacho ni gimomiyo jod bura okwedo paro mar chik mano ma ponono geto mano mar golo
kata kumo chenro mag ng'anyo. Iwacho ni YMPs rejected anti-demos bill. En bill mabende paro mar chik manochwal kod jaod bura mano ma Mbeere North, mano Geoffrey Ruku mabende ne ochopo od bura, kendo iwacho ni nobedo kata kirange gi kuku mare duto tiduogi wacho ni adieri gini kotimore odhi kelo achiedh nade mane e katiba mar pacho ka. Owach ni nen gima ne temo chungo kata gayo ng'anyo ma pacho ka, kendo ma en nodhi ataro kod penj chike pacho ka mamiyo oganda thuolo mar mondo mi odhi e ng'anyo mano kama gintiere. Tiduogi koni kanyo ni gin gik mage monego bed ni timo ka diponi ida chano ng'anyo. Nowach ni jok madhi bedo kata ka iluwo nyaka bed ni sego report ka obila kata ng'o gini mantiere kar kacha mondo mi pogruok mag paro moro amora manya bedo kata ni nitiere. Ng'ata mada keto ng'anyo mano kama ne nitiere kanyo, kiwacho ni gik mane nitiere kanyo, wacho ng'ata mada bedo kod ng'anyo kata romo moro makelo oganda mathoth kumoro amora, mano wacho ni nyaka kon obila okon gi chon, kendo manyis nyaka nyinge mag jogo madhi chopo kar kanyo. Wacho ni providing full names kaachiel koda ka physical address and jok madhi bedo kacha ka control demonstrators makamago. Cleo, ma pen chik ma nodhi miyo ok nodhi miyo joma loso ga chenro mag ng'anyo tich mayot e timo ng'anyo makama, to gima duong', okay, pen chik ni nobeti tumruok gi chik moro ma sani nitiere katiba mar Kenya ma aparo na nya somo ne janeno mondo winji. Article 24 mawacho ni a right of fundamental freedom in the Bill of Rights shall not be limited except by law, and then only to the extent that the limitation is reasonable and justifiable in an open and democratic society based on human dignity, equality and freedom, taking into account relevant factors. Ma gima ne dhi geng'o japiny manigi ratiro mar ng'anyo mondo kik tim ng'anyo maonge gima long'o momiyo igeng'one. Chik ma Kenya kaka 24 wacho ni japiny onego bed mana ni igeng'e kapo ni en gimoro ma chik oyie. Chik nyalo mana yie. Ng'eny jopiny ponono ni otami no kinyal wuotho. Nyalo bedo ni for example in ng'at ma ihero lweny ma kapo ni wuok oko kanyo ni dhi kata wuotho tinyalo gori gi ji. Nyalo bedo ni itami ni in ok inyal dhi limo ng'ane nikech ang'o, iwacho ni in kidhi ga limo Cleo tigori gi Cleo. Ok wabro yie ni lim Cleo, wageng'o ni kik idhi limo Cleo. Japiny ma ng'anyo ma en ng'ama ng'anyo ka kwayo ratiro mare ma chik oyiene, ma bendo ng'e malong'o ni ponono nwa ng'anyo, oyienwa ng'anyo sama chal kama nyaka sama chal kama. Koro pacha jaod bura ma Mbeere North ni ne en chik ma nitiere kaka ok nodhi bet e yo ma oriere gi chik ma pacho ka mamiyo japiny thuolo mar ng'anyo kata thuolo mar bet e riwruok gi jomoko. Nikech bende pacha ni ne wacho kamoro ni onego bed ni ponono ni dwaro timo ng'anyo to onego bed ni kwayo polis thuolo. Chik ma Kenya ka ok onego bed ni ng'ama dwa ng'anyo kwayo polis thuolo. Onego bed ni inyiso mana polis ni wan wadhi ng'anyo tarik makama. You notified them. You don't ask for approval. Mano ok gima onego bed ni kwayo japiny. Koro ok ang'eyo gima seche moko jomoko paro, nikech inyalo bet ni kise sponsor bill makama ponono ni okalo modhi nyime chieng' makoro idwa ng'anyo makoro bill manitero cha koro in makoro ogeng'o ni dhoot tichako go uwi. Gima duong' Kenya ka moloyo ji te en katiba mar Kenya. Mano kuma premise maduong' mar chike chakre. Ma ponono ni nitie paro moro amora madhi geng'o ratiro mar japiny kata ratiro ma katiba ochiwo, adiera ni ok en gima nyalo dhi mabor. Koro watu waketo ang'o wadwa neno ni kowuok ka pod odhi medo chiwo pressure koso ogika e gikone. Nyakoromo gi joma mano mantie kar kanyo waranga ne ite machielo dhi ne ite mar aboro, mano kama wantiere kar ka wadhi ne e ite machielo kama winjo kar kanyo ni jod bura koro dwaro ni deal moro amora mantiere mano mar keyo teko mar sitima pacho ka onego bed iketo kanyo kod omenda no mano ma Kenya kata Kenya shillings, mano kama gintiere kar kanyo. En kinde ma itemo rangi gimomiyo nengo mar sitima osebedo ka idho malo, kendo en geno ni tok mano fungruok nyalo neno ni japiny. Cleo, ng'eny tenders mag government kata orak mag sirikal e pinje ma oko ng'eny ne itimo ga in US dollars mostly king'iyo yore mang'eny. To king'iyo dola ma US ni en dola ma king'iyo kako chiwo ga wuon kako dwa chiwo kiny ahinya ok ofavor ga joma ni Africa kata jo Kenya in to be specific. Iyudo ka samoro un diere manonyiewo kata mana teko mar stima nonyiewo kata mana gi 20,000. In chieng' michule tiyudo ka 20,000 ni sami bro chule ochopo 30. Nikech fluctuations mag en pesa ma
odongre piyo piyo ahinya. To kapo ni nyiewe gi pesa ma Kenya mang'eni ok obeda gi lokruoge mang'eny ahinya. Manyiso ni kata kapo ni en pesa ma ibro chul kata ibro duok bang'e to ok odhi hinyo jo Kenya ahinya. To penjo maduong' ka en ni global market bende gibro yiene piny Kenya mondo nyiew teko mar stima kata teko moro amora kotiyo gi pesa margi. Nitiere global regulations miwinjo ka dhano wacho niya, ponono ni dwa nyiewo gima chal ka kata gima chal kama nyaka iti mana gi pesa machal kama. Koro penjo en ni be Kenya nigi teko mar wuoyo gi joma ginyiewo gi gimoro ni mondo nyiew gi pesa ma Kenya to ok US dollar. Koro aparo ni kanyo kuma tich nitiere matek, lakini all in all en paro maber madier kapo ni okalo modhi kaka dwarore to jo Kenya biro bet gi tich mayot. Kamano nyakoro mo gijuang so mane ite mar ochiko rangane kar kanyo ni migawo mar thieth kata health ministry onge title deed gik mantiere kar kanyo so mane ite mar ochiko kia ite mar apar rangi momiyo Gachagua bende ne odagi yie paro mar ni mondo mi ogwe tao moloyo mondo mi ogole. Wacho ni why Gachagua rejected pressure to resign as DP and took on his critics. Mano kama mantie kar kanyo makoro sigano makama bende nyedhore bang' twak mabende obedo go kar kanyo achiel kachiel kod od fwambo mano mar NTV. Wachore ni secretary mar Gachagua ne kanowuoyo gi Nation to nonyiso gi ni mochopo ndalo machuok ma bang'e to Gachagua dhi e Senate nogocho ne to jatend piny nogocho ne Gachagua to nyiso Gachagua ni en paro ber ahinya mondo i resign iwuog e telo moloni idhi e frustrations mag impeachment. To kapo ni timo kamano to abro miyi thuolo mar dong' gi security ni bed garita makare gi gigo duto monego bed ni yudo. To Gachagua nodagi nikech Gachagua ne compare ni kapo no resign jopiny ne nyalo ni kara irach to bende nyakonchiel ne odhi dong' gi thuolo mar bedo ni onyalo duogo e siasa mabang'e. To nyakonchiel bende Gachagua ne ng'eyo ni ponono ni odhi e frustration mar impeachment process mane dhi timre e Senate to nodhi bet gi tich mayot mar nyiewo emotions mag jopiny, lit mag jopiny. Nitiere jok ma sama ne Gachagua bedo grilled e Senate kata sama ne ichiwo ne penjo maka gi kacha kiwinjo kaka okinde mage to gokinde mag parliament ne wuoyo, nitie joma ng'eny ahinya manoneno ne lit kendo ne wineno na adiera nyalo bet ni Gachagua rach lakini dir mudhire go ni ok en dir makare. Gachagua kendo ok ema jamiriambo, dhano jo miriambo te. Koro mae gima Gachagua ne temo nyiewo, notemo ng'iyo ni ponono ni odhi e process mar impeachment ni te to nodhi nyiewo lit mar jopiny be ne dhi medo here. Tadira king'iyo gi sani dhano ero Gachagua to ng'eny ging'iyo lit mar Gachagua e kinde mani timo ne impeachment kata kinde mani dhire oko. Koro aparo ni Gachagua notimo atima balance to wacho ni kawuok dhano wigi biro wil koda, lakini kapo na dhi frustration ni te dhano biro para ni notim na malit. Kamano nyakoro mo gijuang mano mantie kar kanyo ite meyo mar apar ngorangane kiyawo thuolo yudo thuolo mar yawo ite mar apar kod ariyo ang' yud kanyo ka Mohamud mano Abdi Mohamud manen nyaka sani jalup jatatije mano ma EACC duol mochung' ne rango kendo kedo kod mibadhi pacho kae. Koro nyaka sani jod bura osepuodhe kendo koro mondo dhi okaw kar Twalib Mbarak kaka ogai mano mar EACC. Kantiere mano sigana mantiere bathe kanyo kod David Mwere piny kar kae nitie sigana machielo ma bende kang' yudo thuolo mar mondo mi ang' isome ang' iwinj kanyo gima jofwambo gima od fwambo mano mar Standard bende wacho kar kanyo kikoni kanyo ni Peya Saumani former Standard Group journalist protest en ng'anyo mane otimore odiochieng' manyoro ka jofwambo koro dwaro mondo mi omigi kata ochulgi omenda magi mano kama gintiere kar kanyo. Adani mondo mwatie kod sigeni ariyo Cynthia nitie ite mar 15 kod ite mogik lakteche golo paro mano mar dhi e ng'anyo. Wacho ni gibuoko dhi e ng'anyo kinde mabiro mbele ka. Ite mar 15 nitie machinglo kaeto ite mogik nitiere paro no wacho ni doctors planned strike to coincide with festivities. So dhi chalo na kinde mang'anyo timore ka nyasi mopogore opogore bende sani osechakore dwe ni mar 12. Leo machienglo mit ka mit mapek. Ng'eni nitie dire moko ma ng'ato nowacho ni kionge sirikal to sirikal rach seche te. To kidonjo sirikal to sirikal koro ber ma in mipake ma in miwere ma ng'ata makwedo sirikal mano jasiki. Aneno kaka sura machalo mar Joho, sura machalo mar Mbadi to gi sura machalo mar Junet to gi ng'ato bochung' e mbele gi machalo Baba Raila Odinga kono gini see no government evil, say no government evil, speak no government evil. Chalo ka gima gibet timo negi coaching ikono gini un jotenda manie sirikal
Kineno rach moro amora ma sirikal otimo onge wacho. Kineno gimoro amora ma ok odhi maber onge wacho. Manyiso ni kaka osedonjo sirikal sani uchiemo gi sirikal onge wacho gimoro amora sirikal. Koro japiny emodong' ka go uwi ni to yawa. Sirikal terowa marach. To joma nie sirikal ma yande ni oko manyiche go sirikal to sani osepuonji mokon ki ni un kisedonjo e sirikal gimoro amora matimre sirikal ber, sirikal dhi tiyo makare, sirikal biro timo kaka dwarore ma kata japiny hinyre. Koro apani ma tek kaka gik moko timre ma e siasa. Koro mo gijo winje kanyo kama nitiere ng'anyo bende mag lakteche mienjo kar kanyo e ite mogik okelo midhiero machal nade ka watieko kanyo ng'ina miya gi wach mari mogik bende ka nitiere kar kanyo kawacho ni koro ng'anyo mag lakteche limbo bang' ndalo 21 ma bende gimiyo sirikal. David Chatela nowacho ni sirikal ok osebedo ka miyo gi winjruok kata chiko iti kata miyo gi paro makare bende kata kapo ni gichiwo kwayo ne sirikal ni gidwa wuoyo kodgi mondo mi oyud thuolo mar winjo pachgi to gi gima gidwaro mondo ketie time winjruok margi CBA margi. Sirikal oro negi mana junior officers. To junior officers ka gipenjo ni to yawa ang'o miyo jotend sirikal madongo monego bed ni wuok oko mondo wuo kodwa mondo mi osiemnwa yo makare kata waket winjruok mondo wadog e tich. Junior officers gikoro ni giwacho ni gibiro nenou to bang'e to gine. Sirikal ma Kenya ohero tugo ahinya gi ngima jo Kenya. Sani nitiere jok matho nikech ok ginyal yudo thieth makare. Joma onego bed ni chiwo thieth ema sani koro dwa dhi e ng'anyo ni. Ndalo machuok bang'e Daji bende nyicho wacho ni sani intern doctors te mondo dog dala. Onge kaka ng'ato nyalo bet no chiwo ko gwen sa 10 to tiyo kata nyaka sa 4 otieno to ok chule kuom dweche 4. Ng'ane chamang'o. To sirikal to kata matin miyudo ma janyulo micha odware tax. Adiera sirikal berabera mondo wuog oko. Tugo mang'eny gi mochopo kuma koro sirikal tugo nyaka gi ngima dhano ok en gima neno makare. Sikunde okere, ok dhi maber. Ngima dhano okere, transport okere. Sani mwawuoyo ni oula nego ji. Ko oula kata ng'ato hinyre kata oyudo accident otero hospital ng'ama dwa ng'iyo. To sani ben diere Christmas ma accidents ohinyo timre mang'eny. Sirikal mondo wuog oko mondo winj gima japiny wacho mondo bede tudruok makare kod lakteche mondo japiny oyud gima gidwaro. Onge tiende sirikal med tengo kibeti mar japiny matiyo matek kakao tax to nyakonchiel to onge gimoro amora moyudo kata mana ngimane ng'ama ng'iyo onge. Koro mo gijo mane makelo e giko mar gazet okinyi makauno Cynthia hero kamane nyako bedo kodwa okinyi makawuono watime kendo juma manyien ka Nyasaye omiyo wangima kendo hayo maber ka ichomo graduation mari giko mar odirani. Erokamano Cleo. Koro mo jango rit masani na tai chenro mar gazet okinyi makauno nyika Cleophas Oluoch jagisumu kanyo kwar mokeo nyaka sanga duogo kae kod twak eropeny ka warango chuogo ABC manyien en ang'o mantie ka monego bed ni warango ang'o monego bed ni wang'eyo bende wadeko koso biro chopo higni to dong' matin 3 to wachomo yiero manyien oganda matindo bende kawo ID gi kura kata ndikruok kaka jogo ombulu onego time yo machal nade thuolo ma wadongo do kar kae aduogo ka kod okil kamaloka Charles Midenga kaachiel koda ka jatatije ka County Governance Watch mano Kevin Osedo aduogo korika bang' yo makawo sani kik idhi mabor.